Moko kuom jotelo mawuok Nyanduat Marahu Maroka kwa jod bura mag Kenya Kwanza mondo mi obio kadh paro mar chik mar omenda mag 2024 ka ochwal od bura juma manyien. Ka gilose kar chung od bura mamoso pe kaunti ma Nandi ikoni karo bedo ni jo Kenya kale ngia matek piny owacho keto kenge kokalo e paro mar chik mar omenda mar duoko piny gope masani hinyo jo Kenya mondo mi jo piny oyud fungruok e kinde mabiro. Gilaro ni en mana ka okalo osuru ma sirikal dhi choko kuom jo Kenya ema biro konyo duoko gope go piny kendo kelo fungruok ne oganda jo Kenya. Of God. This is where I began my life. Our speakers Akucha Ashike. Collect. It is going to be used to build. To put this in context, it is the first time the county security. You see, we read the budget. This week I was in Bunge when we read the budget. 3.92 trillion. It is a lot of money that we are anticipating to spend. So for us to raise that money, we have to have this finance bill bus so that tupate pesa ya kuchunga inchi. Ikipitishwa tu, nataka nihakikisha kwamba ile kodi itaokotwa kupitia hiyo bill. Hakuna shilingi hata moja itaibiwa au itaharibiwa na mtu yote. Na hiyo budget ikikuja bunge sisi pia tumeshapitisha na tutaendelea kukusupport.